kare kapok jopiny opuodho pachgi. Dho Daudi Koseno ing'eyo ni adier man kende paro no nyalo kale Kenya kae kech kalore gi leaders mantiere go Kenya kae okane kan tiere jatelo especially wabunge man wayero kan tiere mang'eny go kuchung gi japiny ng'eny gi sani oni they are going in bed with the government including the opposition MPs kata finance bill nchi kusoro brag ni gichanjo conspire gi jo Azimio MPs moko ban wanyiso no the bro our sponsor moko de oko moko koro kata mai be nyalo nakalo but adier man kende ni gibro hinyo jopiny kendo gibro hinyo jopiny to mana Dho Daudi Koseno wantare wane maandamano gine koro gibro donjo gibro join wakati are wantiere maandamano wa kechwa yu waktari waseneno danger manitiere jopiny onego go ko to mondo mi ogol sauti margi court to bro na keto injunction but ruling ko bro timre you never know mabro bedo rule the court bang'e no sani jo court no keto injunction finance bill iken seche ma ruling bro timre gibro rule nango maybe they will rule in favor of the government or they will rule in favor of raia but adier man kende ni jopiny hinyore serikal onego winji wak ma jopiny ka adier man ne serikal mar hasla serikal gi kose ni ne serikal mar hasla to wani hasla askara mondo mi ging'ewa kaka wanyalo dak but mitumba to kigitemo mondo mi gilor nikech mano to wabro ng'anyo makata ka kuri nego wata gowa gari sasi nego watiek nikech after all an gi nyithindo sani ari high school an gi nyathi ma onego bende ni standard 8 the moment midwa lor na mutumba ni maonge tich moro madhi tiyo tinyisa ni nyathi gi school fees sani kaka jopuonje be sani oketo jitese gi wacho chulo school fees itemo nyisa ni an kora thata nikech nyathi the moment mori be school tionge gi namna moro amora manyalo chulo ngo nyathi school fees ingeni you are a useless parent nyathi no ni you are useless to him or to her nikech okinyal chulo fees ne okinyal timo ne gik mo you can't pay your bills mana fadhali manunga manegi mafadhali ibende dhia dhiendara koro kata risasi no kituro oja no goyi risasi to go ga risasi mondo dhie nikech ng'ani osenegi tayari kwa Mario piny nyaka giwinj wang'ani to gibro winje through the hard way or the right way. No, Timber Engineer Lazaro Kanyambo wacho ni mtumba kata minister survive